Anza kucheza, nikajaribu, ndo nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza, siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Timba gokoma KCB Idosir kod mijingo to kocha matimba gokoma Thomas Rito Hulungwani mawuok e gwenge mag Afrika Milambo riwore kod geikruok margi motone tukgi kod tim mar Kabras Sugar gi Kodira. KCB biro rakore kod Kabras e tugo matimbe motele mesa mar lig mar agoko biro bagi pau tuke ma ASK Kakamega. KCB gi sani otele mesa mar lig no gi points 50 tok tielo chiko kendo geni yudo loch magineno mabende gine ligni 19 mokadho. Kendo chitugo no biro yudo thuolo mar bago finals ma Kenya Cup. Historically, KCB Kabras has always been a tough game, and the players and the coaches know that it's going to be tough. And you know, my role, you know, I'm good friends of the club, and my big job is to help the coaches, you know, identify weak points in how they coach and how they run the team. And my big job is just to make sure that they run a better process. And it's a great honor for me to be here during my off time to come assist the team. Yakuramogi mana mokelo e giko mar weche mayien chenro mar ang'ich welo warom ka oromo sadek e chenro mar oimore. Nyinga Ucheng Emmanuel, jaloko marwa ne Elizabeth Otieno.